Ingeno oneno gini? Kata oneno Max Sosa okadwari kata ichula. To ko chuli? Ko chula wanyalo ng'iyo another chance. Mano anyalo miye another chance. Bana nok dhako mano ng'ama dichuo. Ni Max Sosa okadwari. Makata na wacho ni ati Max Sosa osiepadi. In pok ichwanya. Koro Max Sosa mokiwinjrego. Sani ka poni ng'ato dang bed ni okelo sponsorship moro ne omi 10,000 record ne Max Sosa wera achiel. What will you do? Pesa se mi Max Sosa modong tibiro. Ok an ng'at mopogore sana. Ka kuni nyaka gitiji okadwa. Okinya record king'iyo kocha. Koni were gino. Mano pesa ma gima seng'udhi olaw okadwa. Okadwa. Benase kata mwani okadwa pesa no odhi ocham. Ka kiny Max Sosa bedo king of Ohangla. Ok onyal bedo makato mo. Ok onyal bedo makato neg mana ng'ato. Kata lose. Kato neg na ng'ato dalagi. Donge kato gom na ng'ato kuchungi bunde. Ok onyal bedo king of Ohangla. Bona bingeni Max Sosa mineno no ja serikal. Mane bunde. Ok onyal bedo. Donge no seboga no bomaka adwa no mbio ma. To kiluor? Ok aluore. Mbio chula. Bona nyini beja chiria. Idwa dhi e jela? Ogere opuk. Isewijo puk manie jela. Dhano te madhi e jela. Dhano madhi e jela. To ka dhi ne hakina. Onge gima luoro. Bado ngeni imbe kuri wuo marach ni ati Max Sosa ok bi chamo. Ok awuoyo marach. Ingeni tie ng'ama wuoyo marach ng'ama ngiso ng'ata adier. Makoro Max Sosa kariek to were ge tho. Odhi dala odhi pur. En wach thumo inge. Umari. Luor gima ber sana. Luoro ng'ato. Ineno odongo swayo. Odongo chwa. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation. Ne adieri makende. Nyakwara mogi machiegni kendo pod wan kaendi iluongo ni Star League Entertainment. Jogo endo makoro to kao namba e piny Luo kotenore gi weche mag mor kendo timo promotion kanyo no endo. Kaka ineno kaniendi pod iluongo mano Marinash chien ojemone mbele chien mineno to mbele Ming'ondo boka webedo ng'at mapache richo inyalo wacho no mari dhako ngude nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirongi. Kawuono bende pod wan kaendi waduno winje kokalo kuom Kido Jaugana maendi jago mabende nyocho timo ne miso thumbe mag over 20 iwinjo over 20 songo mera jomoko be nigi ina jomera ogere kod wera achiel wera ariyo wera 20 wera 22 pradik yani o record wer mokan. Omiyo kawuono wado winjo matin kokalo kuom Kido Jaugana mabende ne yuagore kacha ni nitiere guok moro mabende nomiyo chiemo tudugo kai seriously. Wadwa ni be wawinje kanyo kech wan LTN kaendi mopande wanyenyo elela. To bime parni ni tarik achiel mabende en Saturday chieng' Madaraka ineno ka sechako rwako lewni magi lewni moko mabende wadhi geng'o go mana koyo magi to ke twech ma wan godo magi mwadhi geng'o go mana koyo tarik achiel en obed Saturday waromuru kache cha Egesa kuma wadhi konyo kache cha endo launching maduong' mar Vim Dogo donji chon en mana siling 400 kende to kidwaro VIP kuma kuri biro timoso Kido Jaugana gi lweti imoso Marinash gi lweti imoso jo team Star League gi lweti ichulo 1000 tibedo
VIP. Ajawa nigi teko. Ajawa yudo loch mare. En Madaraka Day manigi ndhadhu. Tarik 1 dwe mar 6 e Gesa Villa behind Umoja One Market Dumburu. Star League Entertainment keloni Heramit Tolit album launch kod jangolo V Mdogo. Prince Max, Okoth Jarapogi, Elvis Kadori, Tony Indiema, Kaka Talanta kod Aungo Wuda Wendo Machine. Dhiketo johera wikok gi kod ngolo na moyiech. Donjo shillings 400, VIP shillings 1,000. Kaja tabudho nobed MC Omari Nash. Madho kongwa sasa okber gi ngimani kendo koyiene rawera mantie bwo higni 18 kuotokal. Oteni okelni kod LTN Luo Trending Nation kama mopandi inyenyo elela. Monde yudu paroga nyasuba kod Elisha Tutu kaka skiza tune mari. D-Star, apura chela Star, ochiko aria dek hash. Samoro temo gonasim, mama temo gonasim. Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Kido Jaugana. Mari. Ndalo mang'eny. Ng'eny ahinya. Ose chwakore. In fact kawuono we achore gi chien matin nikech yawa kogimos jopinjre tego. Kawuono ing'eni kawuono kelo ni mic ni nikech ok adwa ni ami tamai. Adwa ni wuo 24/7. Jok moko manike timo negi thum to kucho law gi 24 hours. Jok moko winjo ne bro lawi 1 hour. LTN kai law ji 24. Koro kogimos jopinjre. Amoso fans mag LTN Luo Trending Nation ni okweuru. An gi nyinga luonga ni Kido Jaugana. Bwani dembo rime chalo mana gine ya, chalo mana gospel artist. Achiegni kata luongi ni ati wan ka ende gi Rose Muhando, Kido Jaugana. Idwa dembo ria hinya ya, moko ichal ga mono lawo wadgi e TikTok, ne ibiro chula. Sani ya iluonga ni Kido Jaugana. Kido Jaugana sani in producer. Yes. And an enoka idhi maber. Ingene okadwa na duoki chien ko eche endo nikech nonro ni wasetimo mang'eny ng'ama osebede LTN kaendi for several time. Omiyo sani koponi wach moro wuok to wachne mwago ne tap direct to the point. Yes. Adwa na kunga mi congratulations ne tich matek mitimo bende kanyo no endo nitiere jok mang'eny ne kata mbese ni e production kaendi to in kor wanyalo wacho ni at least isego okang' moro kendo. We achak gi thumbe Amiso. En mbinu mani midhi tiyo go mathumbe more than 20 okonuore. Ingeni mani meji ng'iyo bwana ji oseng'iyo yudo kokonuore. Bwana Kido konuore, ing'e gima konuore. Mbinu mani mitiyo go ba. Dongi ng'eni en jathumo owuon monde, mano gimokwongo. Jathumo owuon nigang'o. Gima en go samoro ine minyalo kona gara kanyota no wacha na kia. Wer ma jathumo nigo. Manyiso ni penjo ni what do you have before we start? Wer mane ma in go mondo kik wabed gi idea machalore. Exactly. And then Amiso tiyoga gi instrumentalists mage. Mano Mondi Albino gi Owiti Wod Kamenya, Alego jogo gi compose bigger part of the beats and natimo mixing and mastering and then kuweka hizo mautamu kadha. Yes. Okay. Kiria Gloria. Yes. Go number Kiria Gloria. Loi Kiria Gloria. Inango matimi Kiria Gloria. Bise idogar Kiria Gloria. Gachamba sava Kiria. Idea ni. Okikore ni samuru pimni go mokwongo kech kanye ma yudo kateta za loi Kiria Gloria. Ere kaka ni winje Kiria Gloria. Okay. Kiria Gloria okono thumo no wakete pachwa ahinya. Kendo en thum manalosa chien
En thum manaloso mogik kuom thumbe album Amiso, en thum manaloso chien. Ka kori setieko. Ka setieko. Macha chalo nyongesa. Kata nyongesa, like mixing mara kaka natimo mixing, to mana timo mixing mari achien. Na ko paparo natimo mixing mari ka kiny to Amiso dhi timo launching. Debe ni niketo maino mari ahinya koso dango wacho ni fans emodhi o receive kamano. Ingeni samoro inyalo wacho ni inyalo yudo ka japuonj ne chwado nyithindo sorry sani tinde nyithi delonge jo CBC. Sorry sana wano chwadwa ma kaneno ka nyathi tino ko chwadi but it's okay. Ine chon kan ichwado ngato iyudo ka jok moko chak godo. Ichwado seriously kaso diere kanyo japuonj ojony. Kaso fwenyo ni donga ngata achiel. Babe nyal yori de ben ni keto maino ni kiria gi loria koso ni timo getimo machal jopinye modhi o receive kamacha na timo getimo maber kirango kata productions kote gin a level monego gibede. I think as per gisa ma woyeni mano ne level mane ginyalo bete. To gima ji mang'eny kia gi Amiso ni album mar Amiso ni Amiso no se give up. Yes. Mano gima onge ng'amo ng'eyo unless en kata anakia en mana Amiso to gi jomatin machiegni kode. The album was Amiso ne ose decide ang'en Amiso be nose ol noneno ni maybe odhi oshughulika gi gik machielo to daka mogik no iwacho ni Nyasaye timo gik moko e yor apanda. Be momine no kata kana Amiso timo launching amano keto pacha ahinya launching neno ne onge. Mano tiwono maraj. Ni jinoko keto pachi gi launching mar Amiso. Ni jinoko keto ahinya. Ahinya na menyalo waje. Jinoko keto pachi bando kata wan kore donjo. Jinoko keto pachi gi album Amiso ahinya. Ne giparo no dhi beda obvious. Kata ni ene gimoro medhi. Yes. Kata mosebet kigolo to nindo. Kata mana Amiso kane gologi nogologi agola. Actually anyalo paro when I was doing the album Amiso ne ngi idea ne nowacho na ni kido bana oyudo ka nitie moko mana se record chien because Amiso nitie kaka wachiegni kitich koro nitie thumbe mane be wase record kanyo alafu duo nyisa ni bwana kido thumbe maino kanyo go adwa medo gi moko man ka Wood Phoebe to gi nitie moko manyien tume masega bedo ka perform to pok ana record ga to adwa na rew gi mondo gol album koro en bi pache no dwa keto ga kete YouTube kanyo mabe no ngisa ni adwa keto ga kete YouTube kanyo chien ka giero ne gichula kata ne gikel gimoro kama chien moro YouTube ko ero no mia pesa mane pacha Amiso koro Amiso gi pache wuon en ne all en no se join no we thum ma kata kiwinjo gine ne Amiso ne thum Amiso ne we thum makra jotuke no se chako wuok iyudo ka jotuke ne koro be chako go kwano kama koro gidwa donjo namo gidwa chako donjo kune gidwa moko chako manyo bado en be ogo kwano makata Amiso wuon gi album launch ne ni ogo ne fans gi oriti Amiso ne go ne fans gi oriti gi album no tieko gi no to dok dala odok rongo odhi tim gik moko odhi ogo biashara odhi dagi familia ne to magi de ongel tien do winjo kanye to koro debed ni ati nikech no dhi dale momi wer gi uchungu koso ini gine na nikech nitie wende moko makiwinjo umari bise mielo ndai kuro romo we ngane bise miela ahinya kuditi moro mabende wacho ka chendo ma jothum ben ok samoro kayo maber ahinya an nakia ni nege ng'ato an nabire ni an thum juge kene kare no juok iwinjo ka en wer moro ma samoro becho in kaka producer no kiwacho ni baba kanyo tibecho kanyo gol ok no bechi ngeni ya ni an nakia ni wakering kiwinjo gik ma Amiso no wero e thum mar Safari ya Muziki gin frustrations ma artist te go through the winji Safari ya Muziki mar muziki siasa mar Musa Jakadala ibro winjo gik ma Musa Jakadala no ywage thumeno ibro winjo ko ywak ni opango show stimo ng'adene gin nyiego ni e thum nitie gik ma Amiso wacho go gin gik ma ne timore gin gik ma otimore ne nyiego ni e thum ne one fans waju nyiego kod gi koso gine gina jo thum ing'eyo ni kama ji osebedo ji mang'eny ji ok yiere te kama ji oseriwo ji mang'eny ok ginyal yiere te ma jo thum ok oyiere te ok oyiere mano to adier
Jothum ok oyiere kama ji osebedo ji 10 kadhi mbele nyaka pogruok bed imbe ka ji 2 moko yierore. Jothum ok oyieru nang'o Kido penjo u. Koro manyiso ni Amiso was talking out of experience, gik mosebedo kokalo ga ngolo mok ni no address ng'ato. Amiso ne wero frustrations mage. To adwa nyiso kata mana jathum moro amora ma upcoming ma gombo golo thum. Thum maber igolo sama in e shida. Onge ng'ama osegolo thum maber kanie mor. Ng'ata mogolo thum maber kinono nonro mar thum no en gima lit manokale. Minyalo wero because music is emotional. Anyalo paro thuma magoyo bwana ambe thuma osewuotho. Thuma magoyo ka kevo maka. Ajawo kethre. Bwana gichane lit na marae. Aji yamanga machandra go e ode pile. Chak so e ode ng'ech. Chieth guok. Meanwhile gisane Kido isetimo thumba Miso kedo sani to koro kaka jineni to pogore but kwa ng'iyo cover manyocho losi mag Miso iyudo kondikni Kido Jaugana African Masters and Barikiwa Studio. Koro jipenjo ni hawa debed ni gigi no bedo recorded ka Barikiwa to Kido to mastering koso ne gibedo recorded koni to the team mastering Barikiwa koso how was it? Hapana. Dongi winjo ka wacho mokwongo ni nitie thumbe moko mane ni gin Barikiwa ka Wood Phoebe. Yes. Koro thumbe karibu 4 kama ne gin ka Wood Phoebe magone poko golo. Koro ne nyaka wamiya Wood Phoebe be credits mamage nikech otiyo kaka producer take time mare mobendo loso thumbe go kaka nonyalo mabe thumbe moloso be timo maber. Koro ne wanyalo bedo bias ka wacho ni thumbe go tek Kido Jaugana mogolo. Koro ne nyaka wamiya Wood Phoebe credits mamage kaka ng'ama be producer be kaka ng'at ma wuon weto. Gisane iwinjo nade kaka producer mathome to kore miel loi keria gi loi moro wan go kanet ne ogenya wunya rodi iwinjo ne kawuono e akonie anko to ene sadi sitori Amiso be beto kisongo to ene sadi sitori to ene sadi sitori anko ninyoro nena nendo nyaka kech baba insani ka koro thumi miel mingi maber ya baba gino tema wuoth be ok en gima ng'ato pinge en gima ng'ato ng'eyo ni Kido emogolo thumno. How do you take it now? It's normal nikech I've been trained to live like that. I've played music for more than 5 years now. Nitie masegoyo noko bedo appreciated. To koro kago achiel mo bedo appreciated amariyo moko bobe ayudo ka gibedo appreciated. It's just normal. Ni ile sasa niko kwa the right audience. Ka nyalo paro kani watimo kodi interview mokwongo na nyisi ni I used to do easy music. Maka no interview jikende nok nene. Wachne gi wacha. Bueno, mimi memateko, mimi timo interview ne ng'ato mondo jione ineno kendi. Koro anatimo thumbe mag urban music. Exactly. Makata kama ne warome gi Wood Phoebe ne aromo kode studio mar urban music. Yes. Kano biro timo promotion kanyo. To kane ticho ketherena kanyo te mane oluonga. Kan ticho ketherena ta dok dala. Wood Phoebe no go lalo so sanduku. Mano gima wacho ka nyaka sani nalo so sanduku e jomoto. Coffin. I had given up with music and be. To koro emo nyiso dhano ni kiki give up ikiasa manya sach Nyasaye opogore. When kane Wood Phoebe biro kana ayudo chance mar Barikiwa ne nase give up gi thum na wera kata gi thum na tiyo tich mana tiyo ne an mana jagine ne dala na loso sanduku to opportunity obiro na biro Nairobi gi Uhuru Bag adiera mai polo ngato dego ya picha chiengno dikoro en bedo karapar. Shiko nya Kisumo nyalo testify. Shiko was in studio yo siku. Uhuru Bag gi watch achiel gi long achiel. Kidhigo ka Wood Phoebe. Mana donyo mo kata Wood Phoebe onyiera mo wacho ni to ma kijana man wan go en lore chadia. Gi dai marachari wi amo fade. I was very pathetic. But the story they made kisa make it. But ganga to konika pokilo zina no mana yan. But sain to koro meet Kido Jaugana sani ngamodak Nairobi aneno ka jibiro to host. When life is so good. Koro menyiso ni you are used to it nikech ni sechake aban koch ok en gimo pore ni sana. En gima nasengi because in aban na wan gi Willy Paul gini Aroboy gini ne wan gi Red Sun nimefanya kazi na Morgan Heritage. Nimerecord Mbosso. So misi ogo huku ni
ni sambla tu. Marti luongo Johangla maraj ni uko ni msambla tu. Like Johangla masani pidhi luongo ni msambla tu. Omari kikichwa nya Omari kikichwa ni msambla tu. Omari kikichwa nya gifans magwangla. Awacho ni ya. Kwa nguono ni ya. Kwa nguono lakini awacho ni ya. Uko ni msambla. Koni like gimana setimo kocha kingiyo industry kingiyo industry makocha industry cha duong Morgan Heritage ni USA bro okay maka jo US jo Jamaica but mago jok misebedo godo nagolo ne githum omanyiso ni lweti ni benise chako go chon okupunje from the start ka wudu fibi kechini kaka jopiny kawe ni ina puodho moro mosiem ne baton achiel ariyo adek mi bedo gano wuod fibi oponya loso hangla but production to nenie wi an producer at the big do anyisi na romo kode studio moro I was employed there as a producer kanyo mane ama record jok miwinjo madongo gote chien kacha wawinjo ka producers yuare to be specific no winjo ka cha wiko jakabunde gi Javan wuoyo sana ji wacho producers ji laro Kingpin no ka winjo dhogi koso ni post kure mano kwaneno ok nanyal post bali nanyalo neutralize tu nikech maka gino wete na madongo Javan okuongo na production kadonjo production maro hangla Javan okuongo na okuongo na kabisa donjo production maro hangla to kata mana production generally anyalo paro ka Javan ne ya studio ne mokuongo mar gina niluongo studio chane kuna studio alifungua Umoja nyinge Rwenya ndalo mang'eny na I was aspiring to be an artist kindeno ne poda wir na kore ka gombo ng'eyo go hangla nyalo paro na contact he was already a producer no segolo tumbe majiwinjo an podi na poda struggle kidogo na wir kindeno na wir koro you are also an artist yes okay. Alafu Awiko Jakabunde is also a non producer Awiko Jakabunde ni tuma miso mukongo hito kaka mi Awiko iwinjo mano mane niluongo thum chanango ponginya sagire gomos ponginya sagire gomos era Facebook mago thumba miso manotimo maber mano wokwe mare ko era mok chanda era Facebook tok mana layo amiso big up koro manyiso ne jogi ikaw gi kaka seniors magi they're all my seniors but kawuono kaponi koro waret iluongo ne producers e piny lo ok di wachi ni bwana imbe di lead koso ntinga mapodi lonyo no gudi wacho ni hawa fans ga antu nyalo bide ira but nitie koro gamoenga malonyo no gudi chwolore walore achiel ari adek ngato lo wadiga gimoro samora loi e wuoyo gi client ama ngato loya go beat ama samoro ange go beat to akia wuoyo gi client ama samoro akia wuoyo gi client lakini like angeo keto melodies mamit kabisa tom koro at the same time kiduogo kipimo gigite waloere wate warom kech iyudo ka ng'ani oloyi gi koni ti balance gi ma koro in personally beri ango debed ni niti kaka iwanga piyo koro mafans koleto ngene okanyalo wacho kaka okanyalo jajara nikech me dongana jajara ani neno kata sana ng'e maber ni kiyanya ta yanyi it is simple ng'ato kose yanyi kore kano mari yanyo fan yanyo nyo ti donji yanya na yanyo fan ayanyi simple tit for tat kaka neno late no mibayo no kadogo ni winje nade yo mokalo mari 4 ne kako wuoyo tu fo ine wall na abiro unfollow winjo kore yudo ka nkech ntie jok moko mabende wacho ni gin fans in denial oluwo gimitimo to bende ok odwari to be kiji oyanyi post rucho yanyi people koni ang'ani ng'ani kaw data ne madonji mo manya ji ng'e to manyo ni kido ja Uganda koro kodwa yanyi wall ni no mer ana ayanya data kendo mana kayo karuchi giyo koro in ere kaka relate gi maybe wafuasi meki to maybe gi jok moko mabende ok dwari nkech ang'eni ok ni jitedwari dongi ng'en ni ng'ato ma kudwara koko nyisa no kodwara to mano ni marame according to the Gibigolo riendi
angeni koro chuli maber nikech chien kacha ni golo ne Max Sosa bende album ma bende odhi kamano motim launch ma bende jothum madongo noluongi ka bange ni chaki wuok ni anoko chula ba ng'ethom to ni YouTube debed ni it is the same thing Gamiso wariti ywak mbele ka kosa Miso to notieko kodi ing'eni video ni dwa dong ka mondo koponi to dhi umana to koro wanyalo nene Miso ber kena Miso kane relationship work mara Gamiso opogore gi mar Max Sosa agreement ing'eni gima duong' is agreement sani ka winjira kodi no mari konya gi mic ni no adwa loko shida mora dhi mimi ariyo obera example kiko bed gi makwaya e kamera tiko so kisa konya gi mic matieko go to me arichi choke nai mana ndogruok but kinyisa ni bwana Kido ka ama akwa mic tawacho ni bwana Mia mic ni abiro duogo mia mic ni abiro duogo nitie piny rach koda nitie mia mic ni abiro duogo ni piny rach koda to nitie bana mia dhi mimi ariyo to mia ariyo no kochiwo mano is betrayal exactly koro Max Sosa betrayed me to nakuonge Max Sosa nakuongo bwani kuongo jatho nakuongo rani ko cham kocham makato mondo yani ni kuongo jatho me kamera ya makoro Max Sosa wanyalo wacho ni mano johangla mokuongo kocham makato obro temo sana koro ni wa advice achielo tipre dare ochula kochula to bocham unless mabe onge gima dhi bet maber ne onge unless moro kanyo ng'eni nitie the one producer wachalo jonyuol anang'e hit song to kinyisa ko ing'eni kiwacho ni ing'e hit song to wende Max Sosa be odhi hit tiende ni ng'e maber ni golo gik mok hit ginyalo hit to nakuonge onge dhingi kata YouTube ne gi 90 views album wenda beach hakuna mtu atawatch hakuna au mpaka siku utanilipa ukinilipa zitagrow Max Sosa yawa ngato gochura agruye bwana wane gine sane wase bedo kone ni ine interview kone ni ine interview. Are you looking to transform your house into a work of art? Look no further than Wandos Interior, your one-stop solution for exquisite house interior designs. From stunning curtain designs to captivating interior and exterior designs, we bring your vision to life. For more information and consultation, call us on 0745056954. Remember, your dream home is just a call away. This message is proudly sponsored by LTN, Luo Trending Nation, your go-to platform for the latest news and trends. Monde yud lamo jonyuolwa kod kaka talanta kaka skiza tune mari. D-Star, apora uchiel nono star, ang'wen achiel uchiel hash. Sipeno luongwa jokoko ediro tiendo. Anelamo mama nae mokonya. Oteni, usini kod LTN, Luo Trending Nation. Kaka pile ing'e maber ni nyaka wawinje chenro mopogore nyaka wawinje lendo ma wan godo timed parni ni koponi ating'e ni idwa ni odi onen maber imanyo Wandos Interior gine jok muchung'e keto katen uchung'e e keto gypsum gimoro moro maketo yot bedo maber imanyo Wandos Interior gine Facebook kacha gine YouTube wan kaka joluo wagerre uru an kineno gige na lando gige joluo sani an gi Star League kaendi joluo maler makopono ngeni wan joluo bwana wan jok moko masamoro weche kethore iwinjo ipenje ni bwana mano tang'o mitimo no bwana Star League ang'o moni chula pesa meet seriously to kitiego business go kuyu ibro aki wewe Kiswahili ndio lal tema kuri dong manu aki wewe mbaya sana lakini
Mungu atawaona, ok ni Mungu atawa Kiswahili bodhi ubedo mapek. Kasto koponi ati in msani kanyo in an artist, kik bere ni wende ni dhi kayem nono. Many jok mulungu ka chendo ni Ibradi company mondo mi o activate ni skiza. Kuru inot to kato kipango shoti chame mayot. Iwinjo kidoge ni makuri neno giendi chulo mana ot gi skiza tune. Iwinjo many Bill Ibradi biro keto ni skiza tune mamit seriously. Podwan ka indi gi kido jaogana wadwa winjo ni to Maxosa. Maxosa is an artist mabende king'iyo ngimane ka chendo to kodake ngima moro marach. En odake ngima moro maber mabende live ne dhi mamit kabisa. An ka share experience nagi Maxosa pokwa tenore ahinya, but mono maka ka chendo ka wan gi team seriously. Koro ing'eni upcoming ne an gi upcoming mang'eny sana. Then Maxosa kuna ka chendo mari na dwa biro goli kanyo ta winjo ni sewuok ko ni asewuok jate we kora or ni ringo moro kanyo icham tigena keto loud bwana dong lang keli chogo geni jonge ni bwana oro ne bazuri ngo wachamo bwana nwarito tigeni ambi kore kaya selan maraj bwana onge koro nge joka to noka tedo ne giringo koro ne gedege wacho ne apani kaka ne gewacho nkech no gikona wanga bwana Mario chamo gicha ngeni ngama nyalo approach ni to bwana ringo mini oro no choko be onge koro notio marach but koro naduoga compensate ka no the timo launching mane wacho no luokino no oro na pesa moro ka chapa ni 500 ta wacho jen bwana 500 ni kadhi ok de meda moro we apongo ringo cha koro napongo kod ringo nkech beno yudo kandala mano kata transport okro but is a good guy on my side kanyo kende mono wuonda an adwacho ni kopo ni ing'e maber ni okdhi timo ne ng'ato gimoro ng'ato wacho ni singo gimane kwani ne an gi gope moro no nitiere ng'at moro mono rwako mono orito ga gate oko konge ga gi sweater to norito kanyo for more than 10 years. Then ching moro ja peso kalo to penyi ni bwana kakitiyo ni koyo chami koni koyo to chama but aseng'iyo no ma ketho koru we aring dala adhi keli sweater koro kako dhi chato dhi yuru ka tich ng'eny mubedo busy kudugo to yuru ka jama chato and then somebody wacho ni ng'ano konege bwana 10 years dongo sebedo ko gire bwana koro kawuone madang otho ka utim post mortem to yudo ni jama cha mind ne no sebedo weak nikech no geno sweater ng'enti kaka del adjust mano osenego kata mana upcoming artist moko yudo ka ng'ato koni bwana iwer maber adwa na support tedhi yudo ka chunye koro dhi oketa umari te mi yudo ka ng'ano kamani kaka inego karia ne nikech gik mono geno mono nyalo timo chilari de ko dhi oweyo guok geni koro ing'ama ni kanyo ki promise gima nyalo timo kido jaogana one kodi ka endi Maxosa to gin how did this thing happen moi golo ne gin thumbedi abich igolo thumbe beach te kasto chule 20 no chula 20 chieng recording mokalo 20 kare an mana winyo gicha marache live 20 track a beach alafu dogo made 80,000 mano 10 thumba beach ana record wera chiel 80,000 manyiso ni chalni no chulo wera chiel koro in kaka kido jaogani wacho ni muma kora duoke muma ni kekete marach ne ng'ama timo ni marach in muma kisom koso mago muma ayae gi weche muma buti kekete marach ne ng'ama timo ni marach bende wadwar maber ne jowa sikwa sane Maxosa jasiki koso siepi Maxosa okay no siepa okadware bwana chirma ingo ne mambe ano yani wacho jani okidwar waru no okadware ingene oneno gini kata oneno Maxosa okadwari kata ichula to ko chuli ko chula wanyalo ng'iyo another chance mana nyalo miya another chance bwana nok dhako mano ng'ama dichuo ne Maxosa okadwari makata na wacho ni ati Maxosa osiepade in pokichwanya koro Maxosa mokiwinjrego sani ka poni ng'ato dang bed ni okelo sponsorship moro ne omi 10,000 record ne Maxosa wera chiel what will you do peso se mi Maxosa modong tibiro an ng'at mopogore sana ka kuni nyaka gitiji okadwa okinya record king'iyo kocha koni were gino mano pesa ma gima seng'udhi olaw okadwa okadwa benase kata mwane okadwa pesa no dhi ocham
Ka King Maxoso bedo king of Wangla. Ok onyal bedo makato mo. Ok onyal bedo makato neg mana ng'ato. Kata lose. Kato neg na ng'ato dalagi. Donge kato gom na ng'ato kuchungi bunde. Ok onyal bedo king of Wangla. Bwana bingeni Maxoso mina nono ja serikal. Ang'e ok onyal bedo. Donge noseboga no bomaka adwa no mbio ma. To kiluor? Ok aluore. Ombio chula. Bwana nyeni beja chiri yao. Idwa dhi e jela? Ogere opuk. Ise jo puk manie jela. Dhano te madhi e bende. Dhano madhi e jela. To ka dhi ne hakina. Onge gima luoro. Bado ngeni imbe kuri wuo marach ni ati Maxoso kubi chamo. Ok wuoyo marach. Ing'e nitie ng'ama wuoyo marach ng'ama ng'iso ng'ata adier. Makoro Maxoso kariek to were ge tho. Odhi dala odhi pur. En wach thumo inge. Umari. Luor gima ber sana. Luoro ng'ato. Ineno Odongo Swag. Odongo Swag nochulo Wuod Phoebe 100,000. Kapod Wuod Phoebe ne Sweden. Yeah. Iwinjo? 100,000. Ka Wuod Phoebe ni kanya. Sweden. Nodwa golo album mare. Album manyoduogo this year. Yeah. Album nochulo 2022. Yeah. Orito ba Wuod Phoebe duogo Sweden, kuok Sweden. To Wuod Phoebe kano duogo kuok Sweden, aparo ni chieng'no ni ne studio. Ne antie. Nobuogo Wuod Phoebe gi speaker mar 105,000. Dong nobuoge. Nobuoge go. Nyiso nang'o? Omedo keto luore kinde gi kod. Overvalue what is doing. Overvalue. Ok overvalue Wuod Phoebe. Overvalue what is doing. Ing'eyo o respect gimotimo. Kano nyalo chulo Wuod Phoebe to Wuod Phoebe ne ni Sweden wiyecha. Ma Wuod Phoebe go ne thum. Iwinjo? Overvalue. To koro Wuod Phoebe dine tim marach matamre golo ne Odongo Swag thumbene. Wuod Phoebe do bedo ng'ama marach. To donge neno ka album Odongo Swag no hit. Okay. Hakuna ngoma imelala. Haiwezi lala. By the way, kitimo gima ber. Iwacho ni do good and good will follow you. Okay. Album imehit yote. Hiyo pundo ng'io gi nindo. Ililipwa 2022. To kata mar Maxoso botemo. Ok otemo 90 views of views. Bwana ni 90 views, bwana 90 ni views bwana. Mabe achal kata ng'ama miye publicity. 90 views no chal ka gimi sengi de par. Views procheko. Dwe chabo ingeni ngato ingeni gima jikia. Awuoyo ga 90 views dwe chaboro. Where 90 views? Dwe chaboro. Kata eno kaparo ko wache gathumeno. 90 views dwe chaboro. Wan gi 8 months nyaka nagol ne thumbe go to dagi chula. Nano katimo ne marketing. An ga marketer ko se producer. Marketer to one. Umari dong marketing manyo mari. O imanyo mari. Kido gini golo tikele LTN to achwa. Umari goni oporo to tumria the. Kido eno timo production. But koponi ati ni dwaro marketing binyalo neno kaka itimo. Ogolo inyisa ni manyo mari. To koro Kido neno kaka connect nyaka Ramogi TV. Koro ere sani mikakati miseketo to ensure ni gik makamago ok timre nikech dhano pod dhano. Umari pod biro kanyo endo to kineno kaka Umari samoro rwako lep Josta League mineno kaka Umari nigi microphone inyalo pani this guy I can now trust this one. Umari be pod yudo mana ka chalo gi Maxoso. Gino loko ji. Loko ji mana ni koro wabet tu. Beta gi wadu. Ibet gi wadu. Beta gi wadu. Na bet ga amiso to ka ywak. Amiso or the successful. Na bet ga miso to no ka ywak nikech eno ka ne album ne no mondi otinga malo mawuoro kata pudan. Keta kama no ka expect na nyalo bedo kama producer. Album hit molo kata yani album trend tabenda trend. Nyingo thum ko dhi to ngaki wacho kiria gile reto ngato penji akiri mo ka kido ja ogana kumanisha meninua. Amiso kata koko chula sani. To gimomia is a life changing because joma ng'eny sani not trust in my work. They believe ni sani Kido. They've seen something. Yes. Joma ng'eny sani believe ni Kido cha nyalo golo ne ng'ato thum. Exactly. Ineno. Makata jaduong' no bedo surprised. Na nyalo golo thum bila no. To be osego ni simo congratulate. Mang'eny sana. No Wuod Phoebe en ng'ama en fadhi. Maka nyalo paro kata kapok agolo album ni
Nonego be nadhi timone some mixing Kisumu. Manyiso ni en gi trust kuomi. Podo trust kata be poda trust. Yeah. Gisani Amiso jathum maduong' misegolo ne thum jomodong' upcoming koso nitiere be jok madongo mabe isegolo ne thum samoro nenda ukwa winjo. Onge jathum ma adwa nyiso jathum mora mora. Nyis jathum. Onge upcoming. Onge. Ngamo sechiwo gokinyi modhi e studio midhiano donginda dhi. Onge upcoming. In upcoming. Ni studio midhiano? In upcoming kure tigolo pesa marom gi wadu kidhi record. Jomoko ngitimo ne nyaka promo kata indo gisetimo ne jomoko gine promotion mbona migolo ne thom. Promotion don kata mana jodongo go watimo ne gi promotion. Mano kwalandi. Kata joma dongo go watimo ne gi promotion. Ani koro kwanyala. Okwanyala. Yumo joma dongo upcoming emiwacho. Jomiwacho ni dongo. Like joma ji wacho ni dongo go. Like this thing is just a mutual growth. When nijenge ni kujenge. Anyalo golo jathum sani. Today mimi natoa Vimdogo next week. Vimdogo. Siwezi sema Vimdogo ni upcoming. Yeah. Because zile steps tumego through na yeye. Steps mwase make kode. Vimdogo golo this week for your information. Donge this week. Yeah. Koro steps mwase make give Vimdogo. Okay, upcoming. Gimumi okay upcoming. Commit. Ngani bedo upcoming. Ngama upcoming en ngat makia kata ni studio ni kanye. Tinga musi chiwo modhi nyaka studio mogolo wer maji abicho winji. Okay upcoming. Inga musi wer. Yeah. Ini dwa ngisa waweche dier. Nyako mosetemo gi nyako mapoko temo. Mopoko temo iluongo na. Vagin mosetemo. Ohodho. Koro mane ikiketa tembo ino makono jopinga jachode lakini ne nyako mose bakote miluongo nango dalo vagin mapokote makrose tembo waro vain yo mithuego gi jopinyo is okay jekoro mogi podwan ka indi gi kido ja ogana podwa wache kaka en ingama jathom ingama artist ingama msani gini watime feel tokober iyudo ka winjuru gi ng'ato maber kabisa moro mara jawacha to tiwa winjo jatele neno gi wangi endo tiwa winji neno gi wangi ne wawacho dhi chule 3,000 tinena endo tiwa winji but gima bende wadwaro wasani ne pango show ni ngene dhi yuda lok 20 owuok 50 luong jotim jothuru neno gi wangi nuwa geno ni wadhi yuda 20 wayude 50 wadwa medwa lofu ok ni jibede bura mana samawang samawang wallo kuru ajawa ni mondo bed gir family koro koponi tiyo kodwa maber chieng mi wang to understand iwinjo but ok ni ati iluongo ji bura mana chieng mi wang kende but mano to is okay mano digi business nikech wambe wa depend on turnout gima koro wacho en ni iwinjori gi wadu kasto kedhe temo kaka ni winjori cha muma biro chwadi ondike muma maber kabisa okadhi yelo chapter no kechin gi mumbi kanyo akoni awiye mondo manyi mumbi inyo ndik maber nikitimo marach ne ngamo timo ni maber to masira ok ne rume odi ana senene ko timore ngimana nitie jok moko mosetimo ne marach masira osechwado nitie moko mosetho jomoko osetho nyaka gi YouTube na koro kitimo marach to masira ok ne rume odi iwinjo kati jathum mohit manade ti ineno kan tingat moro mane timoni maber kumoro tinya nyasa go nikech kori my friend you'll be surprised get drop me the drop go iwinjo life is spiritual gigi ntie ka kutenore gi wach Jehova Nyasaye omiyo emomiyo be itayo wa gi wach mar muma so Maxosa I don't know your agreement the way you people did it but kanopo ni winjuri ni dhi chulo ng'ato chula kikineni ati ni othombe na gi aketo ka be kia na wange gine kuonge chul kasto dhi ir Kido ko ni bwana Kido wapimnie kaka notimore launching Kido nyalo kata ofa ni bwana kama ningi monotimore we amegi thumbe mokadek iwinjo to koro wachwake watiri LTN to agol video moro achiel watiri gera mogi that's how people nikech chieng me iwuok ge thum achiel to biro chiero modonka donc sani wawinjo thumbe inda moko monogo chon melayo Cinderella sani kore kiwinjo sani endi thumbe okodhera pogi mono wero chon tinde kiwinjo
Odongo swa nyara gweng taero nikech onge asara samo biro wendo na kata pimodho kodwa tinde kiwinjo sani nikech ango odongo tugu odongo digi odongo koro tema kawuono kete stock chieng ma imuch ni pup makate biro muoch to koponi timo kama tibiro medo fireseka to wan kaka neno waidho ni e kaka waidho le muru chere mwarwako gute mwaloko wabedo malando to by the way Nyasaye osegwedhi nikech by the time my otim launching ne dendi rach ne randere ni bor to gik moko bi medo twe wi ngima chandi ne sani ne michando ngima you are just simple to be dendi ber koro konego ywag ni Max Rosa nyake samoro gik maricho moneno timo ni samoro mogwedhigo don't you see that? Don't you go back to your God and say thank you God for blessings? Don't you see that blessing because we niliero mane pesa matin ma Max Rosa lalgo pesa ro ngeny gore mano Nyasaye bende wacho ni ya luchu wadu miye by the way luchu wadu miye nikech mag Kaisar wene Kaisar awachni mag kido mekido in meki mogo bebe gabe but mag kido tato be na siling adi bora ni singisa ni bo mi ata na atiyo ni ti aseye mi kawa chiel mi yago monda bed gi kwe lakini gisani to awe pinyo dongo ade message maduong me miyo Max Rosa bwana mikido kamera adwani mikido kamera mondo koro wuogi Max message dongo se wachini ya ni ngat matimo ne wadgi marach masira kan rume wa okrum iwinjo ni ngado nosudo gango ngado nosudo gango gi YouTube manya marumari moto modhi ganya machano yiki jo anglo ng'eyo to ka in ngado nosudo na gi YouTube to koro ng'an obobo na to bwana kazi to koro me to chuno jitema kata nabo to lakini onya kuongo na kalure gi gimotimo onya kuongo to chu kata mawuyo kan to chuna botho ikoni batingeni kiwacho botho ini pani teo para tunti ngate ja komiti ma wacho mani okotim kako kido wacho mondo bed kanyo mondo wacham pesa no ngesa ni bilelo sani belelo work business ya kata ngama nyoto kudoro mari tondo kiseo kata kote kumigo le till within 24 hours okia tilo si work baru mari pesa lakini ngoma bobet malet na kido ni chieng mora tho 2 million mono kamulo kangema ai mule lienda iya wacho ni sweet korgu mari ngich sweet wadwa golo monde kine LTN we loved you mani ni chamo pesa magisol pimodho kocha cha ibungu pimodho nyakwa ket moko picha ne rest in peace of Mary manu pesa gi chai magichamo bwana jogo chamo pesa makagi dalau aiwe ote gitenge orubote kuri kisi jomoko bakwa gi jatelo pesa madala waonge go but budget to jodala wanyalo goyo koro chokuru pesa mi jodala koro ka watieko nitiere upcoming moro mabende neni oko ka chendo ogombo kako gine ano kawachi ni giola but they are in my inbox and I thank God for that position because you know for somebody to trust you and maybe contact you in a time of need it means that maybe there is a how you've been enlightened somewhere and you need to give back to the society right koro imbende sani koro piny neni kido and ichulot itiyo gi expenses steam and the rest in gi upcoming madwani gol ne gi pesa at zero cost gi jog gen kata 100 and ngeni jo 100 kata kimiyo gi session mag dweche areyo kata mana dweche adek oluore kaka maybe number of songs magin go kaka kasi yudo ka upcoming moro nitie manyaka ichak puonjo iwinjo kore ko biro kanyo atugora gi banju agalagal ko adwok piny atugora ket malo koro yudo ni idhi kawo gi ngani time mang'eny ere kaka itimo ma ng'ato kobet kodi gi chuki nikech ng'ato tok bi ng'eyo ni ne konyo ng'ane embo do mano konye aero klan before ka pok gine ne anyalo wacho ni kata ka chuki ya Max Rosa kanyala lamo ne mondo tho no kanyala lamo ne mondo tho mana sitieko kare ni komiti wadhi bede cha kanyala lamo ne mondo ngeni duoka gimana se anya kata ka chuki ya kamano anyalo chuki ya design to kanyala lamo ni tho team Betmond by the way ber ko Betmond ne kaka Nyasaye ting kaka Nyasaye tinga gi marach manotimo no samoro no chayo tija no neno ka okanyal koro okanyala lamo ne mondo tho Max Rosa keke tho
Kido wacho idi mondi ne kaka Nyasaye tinge madi ngeni in opposite wacho ni in bedi ka Nyasaye duoki piny to anotinga ma lakini bwana mana duo gima duo alafu koro ne upcoming gir no onge kata mane kanisa gir wani hard break jogo manati nge jogo ne ling basi hapana gir no onge umari kata mane lemo ngani nigi talent to dala gi kende gi ninde kech maki wacho thom no te wacho niya ka mwachame maonge migolo to migolo ni ganye ineno umari wana wuto duk dongo nyeo nanga onyeo nanga no miye onyeo gi pesa do kano nyalo choko pesa monyeo lao onindo kech pile konya nindo dong seche moko onindo kech pile to nyaka bundles mo chati go ni kido mo chata hai nyiso ni uchiemo mudong 20 bob mar data koro bed ngama serious gino no onge makate kanisa kata ka Nyasaye wuon onge Nyasaye wuon wacho ni ya kikubie mbele Nyasaye gilwedo no kikibie mbele na gilweta no to be Nyasaye nogo no ilame ekomi Nyasaye to kikidego mang'eny ka jichwado kaka talanta no adiera manitie ni nyakilam Nyasaye gi adiera iwinjo nyakilam Nyasaye yango gadiera kiyuda ngo gigo midwaro nyaki go chongi that's a sacrifice you must that's a unique like lamo Nyasaye no already ni kujitolea kwa Mungu ndio Mungu akupe koro ka Nyasaye milamo mundu mi to ando dakimia gi moma tin no mondo mi nao koro kapo ka iwinjo di studio en siling alphabet en alphabet bwana apani kiwinjo ni studio en alphabet kela alphabet ini no kiwinjo ni studio en alphabet kela alphabet alphabet nikech gimilo sono actually jathu maywa gore inbox ni no mari konya mano ngama ok ni serious ngamo nge gima dwaro ngamo nge gima dwaro ongeo kama yude gima dwaro obi studio iwinjo ongeo kama igole thum ngama dwaro no lande ongeo LTN to kata kodo ni LTN osekonyo ji mang'eny makata nitie nyithindo ma record mang'eny sana mowuok through LTN to kidhi ga ni LTN chulna studio idhi ga ni LTN miya yo madhire anyalo yudo kama anyalo record to mari tudi managi kama idhi te chulo kendi gi pesa ni titimo ni recording chulo titimo ni ango recording tichulo mari timo ni video ikele lekore mogine wan ka indigi kido jaugana riembo upcoming maraj bwana ka chul kwariembo chul studio ngato ko ngisi ni chul studio ko riembi ngamo riembo ngisi ni dikucha mano riembi dikucha umari boka umari woka opogore go mari logi chiem logi chiemo tu ami to Kenya gori chiemo kamano no to kilogo ni jogo wuona maraja idwa lezi logi nice chiemo wasemanyo mwatedo mwakete mesa tich ni en logo upcoming logi logi chiemo ni ka kido ka yawa gimateno ruoma ko ni kido go sim kada ni ngi gimoro mateno ok ni bana an nono lodo nono ongi kama odwa biro Nairobi giti kenda ma chulo ne fare makele ng'en ko ngisi ni en nono ngato ngisi ni bwana jomo asemiti jomoko ngato gocho ni niya kido ano ruambo ai to mi nyingo moko magala gama ongisi ni odwa golo thom to onge gimoro lote nono tipenje simple question to koro maine ruambo ni tana Nairobi to timo nango ni babana kata kinyalo kata mnaoro na kora oro ne fea na ri tana abende adwa pesa ni kwani an ka mare gine ne adwa pesa gini matich an matija bwana chola matiji kiluongo fundi ni gire cholo fundi mondo timi anto kara pogore kodi ana wacho ni koponi atin gi lweti nono tidwaro promotion LTN arwaki b temia od baba wadaga Murukuro kikachule kada ke odu to koro yo doge koro wacho ni Omari tindo kichulo rent to koro dwano kawo pesa kuom bwana luonga show nono te peda
Nyakore mogi mala NLTN Luo Trending Nation pod wan kaendi iluongo ni Starlig. Starlig kae igole thum, Starlig ka wan gi drums mabende inyalo haya. Starlig ka wan gi gik mopogore opogore magichiwo otenore gi entertainment. Kido en osiepe Starlig mabende kar kineno kaniendi upcoming madwano timne promotion. Wegocho nanu mari. Naneni kiwacho ni udwa ok ni wadwa Starlig Entertainment wuok ni nitiere kaka gedwa ni giting upcoming artist malo. Tija en mondo mi ochopni many Starlig. Starlig. Ng'ato wacho ni omariero an gi kalam ndeke idwa bedo lazy. No kaneno kata interview ni no te surely. Yare chirno igolo kanye. Ka wan watimo interview mondo ng'ato ne tikona no kaneno te asomo ma title bwana magi gik momiyo ji wacho gik maonge. Osomo title to dhi. Iwinjo ne interview kaw namba gi ni interview kanyo. Iwinjo gochne Starlig one by one kongene from LTN we are calling you, give me direction. Kata ka giwacho ni gol mana pesa matin maybe michulo producer sawa au kawacho ne gidhe wacho like example. Iwinjo koro in many Starlig Entertainment kopo ni tidwa loso party moro maber kabisa, birthday, wedding, many Starlig Entertainment makende e gima kori wache piny Luo kaendi. Kok mana LTN ten Kido Jaugana. Kok Kido Jaugana to eni Brady matimo skiza. Kok mano wan gi Wandos. Kok mano to mana Starlig. Mago kende nyinge miwache piny Luo kaendi modong. Wati interview me? Tieki. Kon jogi kuma gi yudie. Ane TikTok. Ayo TikTok no temono ng'ani ochwanyi wacho TikTok to gi paro moro ma bwana Maxoso ochwanyi ane TikTok. Wachne jogi kuma gi yudie bwana. Yo. Ibolo wachna. Okay. Inyalo yuda TikTok Kido Jaugana, Facebook Kido Jaugana, YouTube Kido Jaugana. An gi thum YouTube by the way. Ngini jogi gana were gato na shoot nyaka video gi sanduku. Exactly. Bwana mo wachne tho bwana. Bagi landa kabisa. Ni rest in peace. But nyaka ni tho no ngima ni change, no problem. Mari kwenya. No. Ntigi moro mangato timo makonye bwana ibiro rumo lakini brand ntigi moko makudu wiji Kido isechakore gi gigo ibiro rum kore kigolo tume 22 mok chalre kuma mit na ni ok chalre. Kido ni YouTube iluongo ni Kido Jaugana to mena go kacha mendeko na nyuola to ge mane kendo ging'eny wan gi overrated dhano koso you okay, mondo mi waket gini masimple. By the way, upcoming artists, beats be upload ga channel na kanyo. But kore yudo ka upcoming moko di download beats kato tiyogo. Koro beats maketo ga go gin ga mosetiyo. Ma upload, you can just use them kuji train. Inyalo train go yourself, ing'e kaka inyalo wer. But kiki golo go thum. Kata ki golo go thum, inyalo bedo kibedo striked kiki yuag nikech jomoko yudo ka samore thum ng'ato mane ng'ato setiyogo. Mo distribute. To anaka uga beat no to kora akete YouTube for learning purposes. Ng'at ma inyalo gombo puonjore ng'e wer, iwero stand to Ndiema. Inyalo gombo wer kaka to Ndiema. Anna mulina de godhiambo kama inyalo yudo beat kaka mar Tony Tikaro maber. Manyi Kido kacha Kido Jaugana. Namba ni pod public koso gedhi e page? Namba public. Mege. Namba na public ahinya 0745798255. Yeah. Mara okamiu, mara nachiwo ma jomakago. Waraduru kendo next time. Thank you so much ma pod NLTN Luo Trending Nation. Kapoke subscribe mondo sama Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN.
Luo Trending Nation. Mondi yudo sana sira kod Beryl Gordons kaka skiza tune mari D-Star abura chela Rio Star abirio abura ngwen hash Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Yes, what's up guys? This is Awiko Jakabunde. Ma NLTN Luo Trending Nation. Mae giro nagi. Waketu pachwa Trending Luo Nation. Donge nyasaye mwala monitok ni. Mondi yuda Damandiv kod Densi Wood nyako chien kaka skiza tune mari D-Star apura chela Star ochiko aria boro hash Alala mo nyasaye no gwedha gi nyara dak. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation.